Nyakora mgajuan kamora mora mintiere osepo kanyo saa 3 mar otieno. Arwak ni machiegni weche mago manyien mago imore kageno mara ni bedo kod odiochieng' makare. Odiochieng' makawuono chien tarik 16 dwe mar 3 higa mar 2024. Arwak ni machiegni bedo kod nyaka giko mar weche manyien. Kamokwongo yud thuond weche. Japuonj kod japuonjre owito ngimagi e masira mar apaya. Moido jopuonjre mag skul sekondar ma Yawuyi ma Kapsabet. Mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing. Kwa sababu we want to make sure that we do that which is going to change our country. Jatend piny William Ruto owacho ni gisechopo winjruok kod doho e wi osuru mar udi ka wuok tich oketo koke e chikno. So what your detractors want you to do is to stop performing and start engaging them. They better look for somebody else. You'll never hear a response from me. I focus on my work. Wamenyo tende governor ma Nairobi Johnson Sakaja e kinde ma josiasa seye kuom rem chopo singo mage. Nyakora mgajuanga paro ni weche makamage inyalo luwo achiel kachiel kokalo mbui magwa mag oganda, mano mbui mar Facebook, X, kanyakla kod mbui mano mar Citizen Digital. Bende par ni wantiere achiel kachiel e mbui magwa mag YouTube. Bende kuna nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'ao, jal maloko no wach nyinge Elizabeth Otieno. Kwa chako ni japuonjre achiel kod japuonj achiel mag skund Yawuyi ma Kapsabet owito ngimagi tok bas skul yudo masira mar apaya e apaya ma Kabanet kochomo Marigat. Kalore kod lipod obila, basno ne obayo yo kendo ng'ielore kowuok e apaya no maridore. Jopuonjre mamoko 60 ne oresi kendo ochwalo osiptende mopogore e kaunti ma Baringo. Komanda mar obila e kaunti ma Baringo Julius Kiragu noyango masira makamano. Tend skund no owacho ni bas no notingo jopuonjre ma jo klas 10 kane giwuok e skul saa 2 mar okinyi. In the process facilitating the training of prefects, I got the news that there is a pass yenye imepata ajali at Patkawani. So nikamaliza immediately, then rush to this point only to realize that it's actually Kapsabet boys. It's so unfortunate that we are losing some very young souls. It is a hilly area with sharp corners. All users, especially visitors, need to watch over as they descend. Currently, we have a number of students who have slight injuries. They have been referred to Kabarnet na Marigat Hospital na wanashughulikiwa. We want to assure the parents that their children are safe and they are being treated. Doko wachi malita hinya katika mano nyakora mgajuanga nyaka gisani jatend piny William Ruto oyango ni piny wacho biro chulo ne Uganda mapachoka maonge nyalo okumba mar thieth koloso e kaunti ma Bomet odiochieng' makawuono. Jatend piny bende ne olieko ni piny Kenya tiyo kod siling bilion 600 e puonjo jopuonjre mapachoka e higa ka higa. Jatend piny oyango magi e limbe mare e kaunti ma Bomet kama ne yawo chenro mopogore mago moriwo mag dongruok. Uganda mapachoka mayuto ginitiere piny koro nyalo bedo gi moro tok jatend piny yango ni piny owacho mare chano chulo negi okumba mar thieth. Tumesema ile nyinyi watu ambao mnalipa shilingi 500 na mapato yenu iko chini, tutawapunguzia ikuje 300. Na wewe hasla ambaye huna kabisa uwezo ya kulipa hata hiyo 300, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Jatend piny manotimo limbe mare e kaunti ma Bomet bendo yango ni piny Kenya tiyo gi siling bilion 600 e higa ka higa mar puonjo jopuonjre. Kendo winjore manyine jopuonjre misidho kondo tije mondo ting'o chumi mar piny Kenya malo. Tunatumia bilioni 600 kila mwaka kusomesha watoto wetu. Na ni lazima wakati tunatumia pesa nyingi kusomesha watoto wetu, lazima vile vile tuwe na mpango kamili. Wakitoka shuleni, wakitoka college, wakitoka university, lazima tuwapange na ajira ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba wanatumia masomo waliopata, talanta walio nayo, ujuzi waliopata, elimu waliopata na pia taaluma walizopata
kujenga taifa letu la Kenya, na kila kijana aweke pesa kwa mfuko, achunge familia yake na asukume uchumi wa Kenya. Koloso gi jopiny e limbe mare e kaunti ma Bomet. Jatend piny oyango gedo mag apeyni mopogore opogore e kaunti no, mowacho ni biro konyo jopur e chopo mwandugi e chirni e yo mapiyo. Jatend piny okwayo jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen mondo ne ni gedo mag apeyni go otim e bwo higni 2. Kutoka Kiogong pale kuja mpaka hapa Kisosio tunajenga, tunaweka lami. Alafu itaenda hapa mpaka Sigor, si namna hiyo? Alafu itatoka Sigor mpaka Chebunyo. Pia tutatoa ingine Sigor ipitie Kibereres kule chini ikuje mpaka Longisa. Tunaelewana? Na hiyo barabara nimemwambia Waziri Murkomen, tunataka hiyo barabara 1.5 years, ikizidi miaka 2 iwe imekamilika. Hawa wananchi wanataka kusafiri, wanataka kufanya biashara na wanataka kufikisha mazao yao sokoni. Jatend piny omedo ni gedo mag apeyni go osebedo ka yware kaluwore gi onge mar omenda e agulu mar piny owacho. Sasa leo hii barabara nyingi zilikuwa zimekwama, na ilikwama kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu pesa iliyoko ilipelekwa kwa BBI na rege. Sasa tumekwamisha rege na BBI, sasa pesa ya barabara imepatikana. E limbe makamano jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen omedo ni thoth apeyni e gwenge mag hoho mar Okak jakethre piyo kaluwore gi rach mar lowo. Okwayo jatend piny mondo omed migawo no omenda mar chwalo gedo mag apeyni. Hii mchanga ya black cotton soil ndio inafanya construction ikuwe ngumu. Mimi nakuomba rais, nikikuja kwako uniongezee pesa kidogo, tuongeze hii area kidogo, your excellency. Pia kwa town, your excellency, under affirmative action, ingawa barabara zenyewe ni za county, tumeamua leo na wewe mwenyewe utaenda ku launch, tunaongeza another 5 kilometers of roads kwa Bomet town, your excellency. Kopogore gi singo mar gero apeyni e kaunti ma Bomet, jatend piny osingo ni piny owacho biro keto tenge siling bilion 100 mar bero kendo gero apeyni mamoko e pacho kae. Sisi tunataka sasa mwaka huu tuweke bilioni 100 ya kutengeneza hizi barabara zetu katika Kenya, kwa sababu barabara ni ya muhimu kwa usafiri, na tuhakikisha kwamba tunazalisha mambo ya uchumi ya taifa letu la Kenya. Romono jatend piny bende ne yudo thuolo mar jiwo jopiny mondo ndikre e okumba manyien mar SHIF mondo kik wegi oko e kinde ma lokruoge mopogore opogore neno e sekta mar thieth. Kopogore gi mano, jatend piny William Ruto owacho ni wuok tich oketo koke e chik mar gero udi manengo gi yot, tok twak kendo keto winjruok gi doho. Koloso e kinde manolimo gwenge ma Bomet, jatend piny bende onyiso jopiny mar mondo miyo ne gindikre ne chenro mar thieth manyien mar SHIF. Mimi naenda kuweka sahihi sheria mpya ambayo tumekubaliana na mahakama ya mambo ya housing, kwa sababu we want to make sure that we do that which is going to change our country. Housing is going to give us jobs for our young people. It's going to give us decent living conditions for our people of Kenya. It's going to assist us in making sure that we have land for food production. And it is also going to make sure that we grow our manufacturing sector, because many areas will contribute to housing. Na korongo jwango bila mago kwa chikich nyaka sani mago yake county mantiere Transmara ondhio japika chiel mano tingo bila moko 2 mano neg e gwenge mag Kilgoris. Japiko no majahiga 20 wacho ni ne oore mar mondo muting jogo kane toke ne ogo poro ne gin jonjore gino mane omiyo jopiny moko onegogi. Familia mag mosenindo mago bilago pod nitiere kod buok kod kuyo kaluwore kod nek manotim ka gikwayo mar mondo miyo kas nonro kendo mak achich maduong' Pius Lemiso mabende iseyo gi nek makamano. Odiochieng' manyoro obila nomako achije 4. Yetu alidungwa mishale 3, alikatwa na panga, alikatwa shingo na vile alikatwa alidungwa miguu. Mpaka hadi sasa bado kuna mishale yenye kwa mwili. Inaweza kuaje mtu ambaye mmekula sahani moja, wamekaa pamoja, vile tunavyo review alikuwa kazi pamoja, lakini kwa sababu hakutaka labda kulipa deni ndiye akapanga hayo. Hawa watu wote ambao walihusika, yoyote ambaye aliweka mkono yake katika kifo ya hawa jamaa
atafutwe na list yake, chief apeane list, hao watu wote washikwe. Tunaomba sana wasipidia washikawa. Huyu mzee ndiye alikuwa tegemeo kwake. Mzee bibi yake alikuwa anamtegemea, watoto wake, hakuna watoto kwa shule, na hata saa hizi tuko na uchungu sana. Tunaomba serikali mtua na mfuate hiyo watu kabisa na washikwe. Kwa weche matimore gwenge mag Transmara atiri nyake gwenge mago mag Kisii kama nyuola mar Inspector Walter Nyankia Nyamato manotho e boma ma Washington DC e wuoth mar obila manonego beni tere piny Haiti doro duoko kowuok kuom piny owacho e wi ginore mabende nokelo tho mare kanolose dalane e gweng mar Nyatieko e Keroka bang' liende Nyankia. Wuon gino lero ni giko ng'atgi maonge oboke mag tho gi mago mayango gima nokelo tho mare. Banko e lipot mar bero mare nochikegi mar mondo minidhi meggi gi doho. Ginore mabende nok giyudo duoko. Wach mabende nyaka sani weyogi gi penjo mang'eny. Jogo neno kata mana joneno kod jotend obila nopuonjo Nyankia kaka ng'at mane gi ratiro ka giwacho ni kaka notiyo makare kendo ne en jal mana gi geno kuome. Lipot mar pinje machano tero obila e piny Haiti bende wacho ni en apisa mane omako kama duong' e safar mar dhi chwalo kwe e piny Haiti. Because when this thing happened to Ms. Chimbua, what can we do? Where can we start? Tuliwauliza watupate hata provisional report onyesha postmortem ilionyesha nini. Tupea hata death certificate ile ya kutoka Amerika hawakutupatia. Kwa hivyo tukawaambia hatuwezi endelea kufanya mazishi ya huyu mtoto mpaka tupate report. Wakatuambia tuende kotini, tafuta lawyer. Huyu lawyer alipokaa na sisi alituambia ya kwamba tuchague mwili ukae Lee akiendelea kung'ang'ana na kesi, au tulete mwili tusike na yeye aendelee na hiyo kesi. Higa achiel gi nus nyaka ne jodak ma Nairobi yier Johnson Sakaja kaka gavana margi. Pod chung pogore e wi tend Sakaja. Sakaja opoyo kenge ma sirkal mare achiel mokalo e sekta mar somo, thieth kanyakla kod sekta mar chwalo pi. Mano maber boma ma Nairobi kod choko weche motenre kod osuru. Jod bura member Kasi East Babu Owino kod josiasa mamoko ma Nairobi kata kamano seyo Sakaja kuom jwang'o jodak ma Nairobi kendo keto mahino mage e timo limbe e pinje maoko. En ng'ano mawacho adiera. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa siasa ma Nairobi. Sakaja Arthur Johnson. Tarik 25 dwe mar aboro higa mar 2022 e kar romo maduong' mar KICC, kaunti ma Nairobi ne orwako gavana margi mar 4 Arthur Johnson Sakaja. Jodak ma Nairobi ne kod geno mathoth ewi tend Sakaja kaluwore gi lewe ma milimili kaachiel kod manifesto mare mane owir mo mang'we ng'ar. Sakaja ne osingo mar bero boma maduong' ma Nairobi, miyo jodak ma Nairobi pi maler, bero weche mag thieth, gero chichni manyasani kod ting'o malo weche mag somo. Higa achiel gi nus bang'e bende Sakaja osechopo singo mare mane omiyo jodak ma Nairobi kose. You know, gone are the days of tear gas in the assembly. There was even a police station in there at some point. Gone are the days of flying chairs, violence, intimidation, insults. There's a sense of respect within the assembly, within the executive, and between both arms of government. Seche moko se achieve gimen mong'eyo ni onego bed no achieve, lakini gima no promise ji, gima onego bed ni timo ne jo Nairobi gin gik moko ma simple. Number 1, gik ma affect ngima ma ja Nairobi ka gin poor roads, ndara ka ndeche karicho. Number 2, onge pi ma fresh ma ji nyalo tiyogo. Number 3, teach, ji onge teach, unemployment.
chido kumora mora nigi takataka kidhika takataka kidhika sewage moro lipuka mano podi. Beyond the criticism and the successes that we have seen around his administration, I would say that the engagement of Governor Sakaja's leadership and administration point to a potentially successful administration. And I'm saying potentially successful administration pegged on some of the programs that he's implementing and that he's quite keen on. Embaka marwa kode, Sakaja ne osungo kang ma sirikal mare osegoyo ewi choko osuru e okenge mar chwalo dongruok ne jodak ma Nairobi. The election was in August. We got into office in September. The financial year starts in July. So despite even having missed a few months of the financial year, we were able to raise the highest revenue in 5 years, you know. And that is because as soon as we got in, we said we must automate all of the revenue streams, you know, and have a no cash policy. That has yielded tremendous results. We've strengthened our revenue system, *647# and our website nairobiservices.go.ke, and that continues to be improved. So in 2022-23 financial year, it was the highest in 5 years, and already in this 2023-24 financial year, if you look at the first 6 months, we've surpassed the greatest year by 1.5 billion. Now let's give it to him. Yes, he has collected colossal amounts of money, running into hundreds of millions, almost billions, I think. But then the question arises, with this collection, in what ways does it correspond with the service delivery of certain functions? Etwak marwa, Sakaja wacho ni achiel kuom weche mamiye sunga en chenro mar miyo jopuonjre ma kaunti ma Nairobi chiemo, gino ma osemedo kwan jopuonjre mariwore kod skunde ka achiel kod ting'o weche mag somo malo. We built 10 kitchens as the county already. We broke ground in August of last year and completed the kitchens in 12 weeks. Actually, the first one's in 10 weeks because the plan was 10 kitchens in 10 weeks. Each kitchen serves around 10 to 15,000 plates. Our partner has a giga kitchen that does 60,000 plates. And so today I'm proud. And we're using this technology called Tap to Eat that I can check how many children have loaded the money for eating, and we have consent to feed them. And at 5 shillings only per day, 184,000 children in Nairobi are getting a meal. It has increased enrollment, it has increased discipline, it has increased performance. Tindo poko di school e Kenya mangima kaya around 53,000 join from 1. 10,000 work Nairobi, around 10,000 approximately. Kum jelo fapar ma work Nairobi poko nyono school. To bursaries onego bed ni chiwo from the office of the governor nyaka scholarships. Nikech en gi bursary mara ingo to around 2 to 3 billion. Pesa gi dhi kanyo. Ang'o momiyo nyithiwa pok odonjo school. Koro governor en gima osetimo en wuok ka kodhi France, kodhi manyo mchele goganda. To meanwhile, budget mar county en around 42 billion. In 10 years before I got into office, Nairobi had done bursaries and scholarships worth 3 billion. In the first year, we already did 1 billion and 25 million. 1 year, you know. We moved it from 4 million to 7 million. We're the only county doing bursaries every term. There's first term bursaries, the second term bursaries, there's third term bursaries. Midhiero maduong' mamiyo jodak ma Nairobi wich bar maduong' en nok mar pi maliw. Sakaja nigi chenro mage mar neno ni jodak ma Nairobi oyudo pi maliw. We've used our connections, and when we travel and talk to partners, and a friendly government, is offering us now close to $100 million to do the next project, which is Maragua 4 and Northern Collector 2, which will add another 220 million liters of water. Within Ineno pi mabedo provided pi no en function mar national government. Pigno no chak lose sirikand Uhuru ma water reserve kube maduong' mogik, mtungi maduong' mogik ogere Embakasi East Garrison monego ting around 140 million liters mar pi. Ma pi dhi bedo pump from Murang'a to Gigiri donjo Embakasi East alafu bedo distributed in Nairobi. Pigno ken mar governor mar kele budget gi budget gi ne ka watch pigno function mar national government. Kata odoko ni counties mapacho bedo kama poth ewi weche mag thieth,
Sakaja pako serikal mare kuom nyiewo gik thieth ne ute thieth mag Mbagathi kod Mama Lucy, miyo ute thieth yedhe moromo kaachiel kod chulo nyamrerwa. And we've been able to set up ICU at Mama Lucy Hospital, HDU. We've been able to set up a neonatal ICU, the first one at Mbagathi. In my manifesto, we promised to put up blood banks. We've already succeeded in doing the blood bank in Mama Lucy. We've been able to open the first fully fledged eye hospital that is public in Kenya, in East Africa actually. All the eye hospitals are not public. Kanyo chineno kane jomba Embakasi nyocho wang kae, mach nyocho wangogi. Kane gidhi Mama Lucy, man mar county ka, ema manage. To nindiko negi yath, gidhi nyiewo. Mano nyisi ni kata county ok nen ready gi yath e osiptal. Kanyo kendo nyisi nikech gino ne ntiere nyaka media. Mani neno maber ne ji to matinde ni kata health onge gi. Kata kamano, Sakaja osebedo ka ok modhre pi kod josiasa ma Nairobi, mosebedo ka saye kuom jwang'o jodak ma Nairobi, kendo siko timo limbe e pinje ma oko. Korka kore, Sakaja nyiero weche makamago ka opimo gi kod siasa mag pesa boro. So what your detractors want you to do is to stop performing and start engaging them. They better look for somebody else. You'll never hear a response from me. I focus on my work. Then the time for responses will come, and I'm also good at that. And I'll give them a run for their money at that time. Ana impima Embakasi. Kajo wa opiyud basari. Dongo ni galosi. Kanda ichi oklos kara. Dongo ni galosi. Ka pi joga ongego. Dongo ni galosi. Ka loso mano be siasa ya dong. Mana nadwa mana development. Wach siasa bochop. Siasa poko chop. Seche ma siasa bochopo makore bolanda ni koro. Kata wuotho. Chris Okino, Ramogi TV, Nairobi. Korongo jongo siasa katika kodungu mpuro county Nairobi njonyo kakisolere hiyo. Dakika henbrario tu Rochinoka pukaka uyumatin anoka mko kumubindo sibeduka runwa uti chakrenwa chak chenro manomar uimore. Okoth onjiko ja unga hiwacho ni neno tia chenro heyo makare kintere gija udi Lucy Okoth. Polo moyo hiwacho neno chenro shel kachel kintere county manoma Nairobi. Alwala junior hinbina neni hiwacho ni intire di Rubio Fanij magegwenge magnya kache county makisumu. Ben Bella hiwacho ni inene uimore makare intire kwa buai ni kanyone Chris Koda Lavena. Sekanyumugik manomar Phoebe Olielo hiwacho ni newayo makare kintiere e gwenge mag Ngomongo. Wacho ni masirano sirikala negbelange na weche magumotendre kod magandara. Kapo ka yo banga parana ka yo kod chenro manomar minewa. Makawone chenro mar mine wacho thor wach marwa mabendo brobedo kwa menyo otendre kod achiedh nade mopogore mabende okwako Kenya gisane. Dibed ne koth nachako go wakanye. Otino makawuono hantiere gi wendo e county ma Kisumu, hantiere gi Pamela Udhiambo mabende neno kanya achiel kachiel nyakoro mgajwango osechopo. Pamela henja kidnera tich joma mine wabrobedo kwa loso kode kalore kod achiedh nade mopogore e Kenya. Kwa kumanya koro mgajwang we wakaw yo matin abiro banga yo matin. Mimi naitwa Anthony Kiremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na donana niharakisha niambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani naweza turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweka manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisort. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Are you ready to turn your skizzer tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose
Choose your favorite Skizatune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizatune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizatune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Tindo tikoma yana bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mia yetamanyaini. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakoro mgajong machiegni chenro mar mine wacho nitiere ngero ma bende joluo nogoyo chon ni dak en law ywach to tie gero ni wuon en ang'o. Dibedi keny machon opogore kod keny masani. Omiyo tieno ma kawuono chenro mar mine wacho thor wachwa maduong' odaro ng'e achiedh nade mopogore ma bende ng'eny gi sani. Odhiambo kawuono nanyisi wendo gi Pamela Odhiambo achiel kachiel kentiere studio marwa e county ma Kisumu. Pamela en jaked ne ratich oganda karamna ahinya mago mag mine. Pamela kinyalo mna winja amosi ni misawa county ma Kisumu urio nade? Wario maber kabisa. Erokamano ahinya. Thor wach otieno ma kawuono dak en law ywach kosen nade. Dak en law ywach okuongo mondi kaka in Pamela. Ngero ma kama iwinje nade tiende nang'o? Tiend dak en law ywach en ni ka iseyudo jaodi mubedogo to nyaka ubed joma riwore paro. In iwuon kiseyudo ng'ati to nyaka ing'e ni ng'atani ohero ang'o tang'o mok ohero. En bende nyaka ung'e ni an jaode en ang'o mahero
to en ang'o mokahero. Ka usebet e winjruok machalo kamano, to gik matindo tindo ok nyal donjo e kindu. To ka uonge gi winjruok machalo kamano, to gik matindo tindo mang'eny manyalo donjo e kindu. Koro udak ga to uyudo ni un gi problems, to uyudo kaka ulosogi, to dagno dhi adhiya mbele, kendo dagno budho, en dak mabudho kabisa. Kech koro mano ng'etni, samoro usebedo gi nyithindo be koro dongo, nyathi be gi baba gi be ok ipogi, nyathi gi mama gi be ok ipogi. Koro mano e dak law ywach, en kato rach kato ber to udhi adhiya. To Pamela, gino ero momiyo wabedo kod thor wach makama otieno makawuono en kaluwore kod kwan Kenya mosebedo ka kethore. Dibed ni koth nochako go wakanye koso horuok maunge? Chon nawinjo ni deye ne puonjo ji ka ng'ato pok owuok odhi tedo, to ne dayo bet kode piny to gipuonjore. An awuon an adongo ka deye ga te onge maneno. Ng'ama nopuonja be aneno ka onge. Koro an nadhi adhiya ta dhi tedo. Sani ineno ka ng'eny nyithindo manyiri dhi tedo nyaka moko dhi chon kata ka hikgi pok oromo. Puonjo nyathi ma hike pok oromo kaka dhi dak gi jaode ok en tich mayot. Koro mane momiyo sani ji gore agoya, ji dhi adhiya, ng'ato feel ni en oseromo dhi ka tedo kata pok oromo. Tedo maber onego bed ni un jomo winjore. Chon ne nitie kata kane arus nitie. An kaka duong' ni, an ng'eny gik mok ang'eyo seche mani kora dhi timo arus. Koro ipuonji ni koro mae gima idhiye en magi ma emonegi tim. Mokwongo wan wawegi kaka wadak e utewa, nyithindo bro kopo kok ipuonje. Ka un jok moko musiko ga un gwandoru e ot, nyithindo te ma wuoyi nyaka nyathi manyako bibro puonjore ni ji dak ga mana kama teko dagole, to mano ken gima ber. Onego bed ni dichuo ohero chiege no, to dhako onego bed ni miyo chuori no luor. Imiyo chuori luor mok imiye wich kuot at any time. Saya in itiya ok imiye luor to en oheri. Ka utimo gik moko ariyogo, to dagno onge gima nyalo kethe, be onge gima nyalo bet. Iwacho ga ni samoro jachien donje gimoro. Emomiyo awacho ni nyaka ji bet jok mawinjore mondo ging'e ni gitim ma to watim ma. To moko be nitie ing'eyo ni tama nitiere gimoro nitie ka isedhi ka tedo. Sani kech ng'eny. Gimomiyo keny kethore mang'eny, kech ng'eny. Jirandi koni winjo ka ng'ato chielo ring'o, koni into alot oromi. Koro isiko ni mana jaodi ni to kara in itiyo ga nang'o, kara in itiyo nang'o. Ka uwinjoru maber, ng'ato nyalo wacho ni in kawalot ing'ade bath ndara ka kate bathot ka, to an be adhi e jua kali nani. Kochopo godhiambo warome ot, wariwre mondo wang'i ni to ng'ani oyudo pesa mane, an ayudo mane, ang'o ma wanyalo nyiewo mondo watedi. Ng'enyne sani gima chando ji kabisa momiyo ji pogore en kech. Kech odonjo mang'eny kabisa e piny. Emomiyo ineno ka pogruok ng'eny ahinya. Derruok be nitie. Iwinjo mana ni ng'ato osendike Facebook ni anto aneno ka ngimana koro ni matek sana. Osemanyo kamoro amora kama ogore okone. Ot kaendi be weche ng'eny. Chuo bi ng'eyo ni ka nitie kamoro ma oyude ma onyalo chieme bro neno ni koro ode ka chiemo manyo kama obro dhi chieme maber, nikech sani iwacho ga ni nyiri ng'eny moloyo chuo. Koro ing'e ni mano be samoro kelo shida. Chon ne nitie doho. An ok awacho ni ji otim doho nikech kanisni nitie mopogore mag doho. Doho bok ji ok ginyal. Sani chuo ng'eny gi kuotho ma doho ok ginyal. Kowuok ka owacho ma, kowuok ka owacho ma, ok gibi nyalo. Gima nitie en ni nyaka wadogi abila. Abila ka nitie chon, wang'i ane ni to nyithindwa gi ng'ama nyalo wuoyo kodgi en ng'a, mondo ng'ato ka ng'ato orit dakne kaka dak ng'ato onego bedi. To kram naking'yo keny masani, bendi paro ni kaka jakedne ratich oganda, kana jakedne ratich joma mine ahinya. Bendi neno ni kata mna mbui bende gisani bende ketho keny mopogore. Nikech kram naking'yo kram na weche manyien ma bendi kelo nyaka londo obed wang' jowi, en ni ji onge kod horuok. Keny matindo osebedo ka kethre. Di bendi mbui bende nachiel kuom okenge ma bende samoro ketho keny mago mopogore pachoka. Aneno ni mbui ema medo ketho keny.
kechingeni an kaka ja kidne oganda mag mine adonjo a make sure ni adonje grube go te adwangi to discussion mane madhi mbele kidhi e grube go ibro neno ka ng'ato ndiko niya an nyaka nawe chuora sani tinda chue tinda ber kotamu wangi wuoga mondo idhi nitie gima nyalo tamu wangi nikech nitie moro ma ng'ato en okiny maka gimoro wuok mana ni ito goch oketo mbele ting'e ni goch no nyalo miyo ng'ato tho ka ng'ato goyi pile pile ok en gima ber samoro en mare ne tek samoro ni goye moko nyal to maendi samoro en mana gik moko matindo tindo ok onego keth keny gik matindo tindo onego bed ni uloso un kindu ji ariyo mbui ketho keny mang'eny nikech kiwinjo gik ma ji discuss kanyo en mana ni to podi ritango kara ito podi ritango kara ito podi ritango wan wadak maber to king'iyo ni to be gidak maber adier ibro yudo ni ok odak maber nikech piny tek samoro seweyo jaodeni pesa be koro odhi olalne kamodoge onge koro dwaro ni mondo duogi samoro ni mondo duog no ng'ani sedak kende amina oseng'iyo gi ngima moro ma dak kende no en ni inyalo timo gimoro amora nyalo donje odi ok onego bed ni watimo mano nikech mano to ji te dhi kethore piny ni onge kama yot nitie jok moko ma samoro notemo keny to kodhi maber oyudo ng'at machielo otemo dakgo ng'ama chielo ni bende pok otemo some maber mondo mi ong'e ni to ng'ama chielo mayudo ni to en to owacho nang'o to kite chal nang'o modwaro koro iyudo ni ka igoye olinga mane wacho ni ino ka koro sani tinde mine mang'eny iwinjo ni chuore nogoye motho nikech oneno ni koro oluor onge gimonya timo nikech nowe keny mokwongo ochako duoge mar ariyo be teka ji nyaka ng'e ni keny gi gitek te to kisomo ng'ato maber ming'eyo ni ng'ato ohero ma ok ber los mondo ing'i penj kata dako wa dunia wa gini tite doga nade lose maber kane yude gi nyithindo kata chiege no ato en gi nyithinde mokogo ng'iya ni to nyithinde gi kinde gi nyithinde gi gichal nade rit ne nyithindo gi kako dwaro koko dwa ni mondo nyithinde go ti we nyithinde go eko weri kodgi in tiya in nosekendi kaka ng'ama dhako tima minyalo mondo mi kik kel chwanyruok ikindu kech waning'e ni ji kelonwa ripode ma watwanyore magi manobet koro king'iyo ni ng'ani ok dwar ga gini tibo kidwar we gini koro mago e gik makelo chandruok e ngima mag dak masani wach machielo mabende jose osebedo karamna en kaluwore kod empowerment kata mana puonj ratiro ng'ato ka ng'ato ng'e ratiche e ot kacha piem bende achiel kuom okenge mabende iwacho ni ketho keny mana ka pamela moro na jiwo ni kamuge jwa konya rito keny mar kamana ahore nyalo ketho ka wacho ni samoro ng'ato en koda maber kaluwore ga chari to ahole moro ni ng'ani timo ni mana kama ni duogo mana sama kama ng'ani no nindo oko ng'ani nindo oko ne kanye to duogo to losuru wa ji ariyo keny ok unyal loso ji adek kata ka ng'ato en osiepni kata obed mana nyathini ka en nyathini tiluonge ni nyathina ang'o machwanyo momiyo uonge winjruok malong'o to biro pimo ni wuon ng'ane ni obet kama temane matek nikech ma nyathini winjogo ni manyane jaodeni bed kode piny penji ane ni iti paro ni omakelo wach ka sana chuo ma koseneno ka loko to koro kodwa kelo mano endo be chwanyruok e ot ka nikech dhako koro penjo ni nikech an gi pesa in koro kidwa kelo pesa kara in pesa ni dhi kanye kubet piny ma ung'iyo kama pesa ni kaka inyalo ga kelo pesa tinyiewo go chiemo ka taparo ni dagno ok onyal kethore watemuru matek gik matindo tindo kik keth dak wa koro wapogore nwawere ariyo en na wacho ni dak ka ng'ato dak to ok nopuonjore kata ni weche mag ler ing'eyo ni weche mag ler be ketho keny
nikech iyudo ka ng'ato onyorre ma kidonje ot kitando pong'o lewni gik moko pong'o dier ot to samoro idak gi ng'at moro ma ler ma en gigo koneno to gigo chache kiseneno ka gigi madwa chachi ng'e ane ni to jirandi ni to be kochiewo go dasta oloso ode ni bo pedhe ler mar del be nitie ing'eni ma ka iluokori be maler to indi ko ma ka wate both nitie gik moko mang'eny minyalo mantie gi rolons kineno kaka idumulo ya tinyalo kete yuth nikech tigno be nyalo keto ng'ato off kuomi ineno mago gin gik matindo tindo ng'ato ted alot nyaka iket kata mana sup moro matin mondo kik obed dry nikech samoro ichielo mena dry alot dry en kichame to iwinjo ka ok odhi maber ji opuonjre nyalo ng'iso ng'ato ni an mama wane puonjo kata ka in gi chi wuodi luonge ting'ise ipenj wuodi ni koso en tedo koso en ang'o to ka en chiemo puonje kako nyalo tedo chiemo no maber mondo gichiem maber e yo mowinjore mondo dagno ero be mondo dhi maber gik ma tindo tindo mang'eny ema ketho dak to gi kuoth na neno churi kamoro kwani in aori ni mondo idhi ng'i chuora kama ne bae an pok naori koro kiki kel na report repode matindo tindo churi no kia umosonga to nyithindo manyiri gi wang sani matek ni no mosonga to kanga ni duogo ni ichime gi dhao ng'ama dichuo koa oko los kode mos ka nitie chiemo inyalo ng'ise ni waseketo chiemo moro kaendi madh kapod onge manyuka moro ndimi ng'ama dichuo yoko ke to ne kendi chiembe opogore gi moko te nikech gini giwuok gi tek chiemo maber kabisa muyieng eko an no da ndo gatirwake maber maber to nitie moko made amuani ohero kabisa amuani bende koring'iyo mani to chal nade koro wuo gi chuo to wuo gi mine nikech pile pile ka dhako wuok dhako ema bedo blamed dichuo cha iwinjo mana ni ni onge dichuo ja to ne ber dhako ni endi dhako ni rach apana family ero kama na ina aneno iloso gi ji ariyo onge kaka ng'ata achiel ber ng'ata achiel ero kama na ina no kasa ng'ado wa kata kama nontiere ote ka Maruth Nyathi Oching'uro wacho ni ento kopar ni kech ketho keny nikech nyaka sani joma ntiere kod pesa bende keny gi wuore gima ketho keny wacho ni en mpango wa kando haya kinyalo duoko Ruth Nyathi Ochingi wach ni mogik wachiko chenro de bedang gik moko ariyo go te ketho keny nochako gi ng'ato ka uonge pesa kasto bedo gi pesa mang'eny kosebet gi pesa mang'eny to ok berne nyiri moko berne to mabe ariyo mpango wakando wachoka mpango wakando ni ji owe chike itgi nikech samoro jomoko dwa nukethru emomiyo ng'isi ni jaudi ni nigi mpango wakando in to inene nade to ito minene ni ito jaudi chande to ne en gi mpango wakando moro ing'eyo sani gimomiyo ji oluro mpango wakando nikech tuoche mang'eny modonjogi ok inyal hero ni in dikori to ng'ato dhi manyo tuo oko to kelo koro mpango wakando ni be jomoko niti en tuo nikech ka in gi jaodi in kode otieno mzima godiochieng' kihero ni dhi tich iduogo saa 6 inyalo duogo to mpango wakando ni be iketo mana nitie jomoko man gi tuo ma en iluongo ni body weak giminyalo timo gi oking'eyo but gin gik moko miloso alosa matindo tindo miloso alosa ma unyalo loso keto kik iwuog ni kodi be idhi bayo ni jaudi nigi mpango wakando kata mana ni chuori nigi mpango wakando kata chiegi nigi mpango wakando samoro gin weche miwacho mondo chunyi ochidi mondo uketru to kinono miyudo ng'iyane ni to mpango wakando ni to en gi chuore koso ongego but mind your business mpango wakando go to gin jochiende makelo gimiwacho mpango wakando na kino ungisigo no en nga to en no kanya nikech samoro nupo ng'ama no pon ka chieno awe kisi to ka puonje uru enti mo ni tu ode tu en duo koro nyaka wangi mana ka imit nyaka awada to gi kati to kiketi to yalo mwa ka to sei to bro neno kende ni gocho roma ng'ani bro nega we ang'i anena nyalo timo nang'o ero kama na inya Pamela Odhiambo gino mara ni mane wach ni mogik mabende ni ntiere godo
Erokamano. Ago erokamano kabisa ni Ramogi kuom miya thuolo mondo abika. Ageno ni gik ma wachogi ji owinjogi maber. Kik mondo waketh keny ne gik matindo tindo mag kuoth. To kata ka gin weche mag udi, wabed piny gi joutewa, wawinjre, an gi ni berna, an gi ni rachna, watim nang'o. To ka en ni pinye matek, to tek ne ji te. Bedura beda to ung'i nunyalo timo nang'o, to ulos karu jokama. Nikech sani endi jok madong kendgi, iluongo, joma dong kendgi ng'eny sana. To kikwa encourage jomoko ni nikech ng'ane en single to dhi maber, in be dhi bed single mondo idhi maber. Akwayo ji ni waweuru ji, wawuouru gi ji e utegi, wapuonjgi kaka ginyalo ritore, wapuonjgi kaka ginyalo dak mondo kik ji okethre. Ka gikethre mang'eny ahinya to nyithindo dong kanyo, to nyithindo be komano to ane kama nyithindo. Erokamano Pamela Guni mane nyako mi thuolo mar twak kod nyikwa Ramogi achiel kintiere studio marwa ma Kisumu. Na Pamela Udhiaga kednera mamina achiel kachiel studio marwa kaunti ma Kisumu thoro chwa otin makawuono neno weche od keny. Pamela losa marwa wakati mane itima madag eyo makare. Ano dakika en 44 tok sadek kamano ma midhiambo weka yo matin kaduogo adi weche manyien ikimabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Asante. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naonaga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nikadownload sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia naisa nivie 50 bob. Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kama hera onge tong'. Chunya rio chiegni chako wuoth moro mabiro miyo gik moko kethore. Erokamano. An benda eri. Kata kamano, e bwo hera mane gin godo, ne nitiere wach moro mopondo. Kura dwang'eyo, ang'o madhi mbele gi mino pot fadhi, koso imbe itiere mix, ang'o madhi mbele? Anakia. Jonyuol gi mane oherogi ahinya, ema temo geng'ogi kuom bedo mamor. Dongun kode college, iwacho nyingi ng'a? Omian. Amo miya no wach kamano. Kata kamano, behera gi no inyalo geng'. Miel e koth. E Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV.
Nyakorom gajong machiegni wadhi nyime gi weche manyien mag oimore. Riwruok mar Powerland Project mariwo jogo matiyo tije e sekta mar lony manyasani ochako chenro masiro mine e sekta no midendo ni Power Women in Tech Movement. Mokelo nyidende mantiere kod nyalo mopogore opogore kanyakla e chiwo kony ne jopuonjre manyiri kod miyo gi mijingo e tijegi. Mumbu Ndungu mabende en jata tije mago mag Powerland Project nowacho ni mako bad jopuonjre manyiri konyo e tieko chandruok manyidende ahinya ni mar sekta no chuo. Chenro mar Power biro konyo e golo kony mar omenda mag somo kaachiel kod chiwo puonj kod chenro mamoko ne jopuonjre manyiri. Jokanyo mopogore opogore nogolo morgi kaluwore gi kaka moko kuomgi oseyudo kony koa kuom riwruogno ero mar Power to Learn. Conversation because at the moment only 2% of women in startups actually get access to funding, and it's now you're another large amount beyond the $20 million. Now you go even below the bar of 1%, and it's a real disgrace because we are many of us in the tech space trying to push solutions that have great impact that can really solve problems in terms of inclusion, in terms of the environmental climate change issues and so on. Powerland Project osakonya miya yudo skills at least goro gisani anyalo loso gik moko kaka systems ama websites tausoneji, and then mano dhi konya yudo pesa. We decided to launch this movement in the sidelines of the International Women's Month, and our goal is to make sure that we intentionally create communities where these women will feel empowered, so they'll get access to mentorship, they'll get access to resources. We're in 5 countries at the moment, Kenya, with at least down the line since 2022, we are on our 4th report this year. Nyakorom gajong kosoga moremo don inachid nade mamine moko kayo oluo chen mar manyo thieth ne nyithindo to moko hapgi mar yudo nyithindo gore Rwanda. Sigana mar Lydia Wanjiku Maina miyo mano manyo nyathi kuom thuolo mar higni 15 to gikone nonyuolo nyithindo 3 nyadichiel. Wawinjanena. Dak makayole bure Nairobi Wanjiku Maina miyo mosebedo kod mar gamo remo kuom higni 5. Lydia wani suyo ni kunyagamo bang be kuom higni kukaa kwa muda kama sichiki miba muda ya miaka 7, so that time ndio niliona nianze kutafutiria nikiwa kwa doa nilianze kutafutiria kwa daktari. Nilikuwa na mwingine but tuliashana juu ya hii shida ya fertility. So huyu ni mwingine. Anyuola bende nokwede nikech koso nyuolo nyithindo bang bede keny kuom higni mathotha. Wengi kwa familia wanaona wewe juu wewe kama una mtoto wanakushuka vibaya. Kama ni wako huko kunao wako na watoto, wanasema wale wako na watoto wanaweza fanya relax. Tuseme kama kuna kazi fulani mnafanya. Wewe kama una mtoto, wewe hakuna mtoto anakusubua. Fanya ile kasi. Kaluore kod akweda makamago kod gombo mar bedo kod nyathine owuon, Lydia nochako wuoth mar manyo kony e ute thieth mopogore. Kata kamano, temo mokwongo nogore Rwanda. So nilianza process 2018. Nikaenda Medhill, nikafanya IVF first time. Ikushika, ikafeel. Second time nikarudi 2019. Nikarudia, so ikushika tena. Owacho ni chenro mar thieth nokawe pesa mang'eny nyaka mwandu ge moko manyalo kata miyo ng'ato maonge kod mwandu moro amora to ok yudo nyithindo. Time nilitumia 800. Second time nilitumia 650 na that time 600. So hiyo procedure iko kali sana, iko na bei ya juu. Filisika na kila kitu unauza, kama ulikuwa na pesa ulikuwa umeweka kwa inaisha kabisa. So hata kukuja ufanikiwa na watoto unapata huna hata chochote. Mary Mudhoni moseda kod Lydia kuom thuolo mar higni 3 bende lero kaka Lydia osenyagore gi thieth magikone to noyudo nyithindo. When I have around 3 to 4 years
and it has been a journey. Time ya anaenda process, anang'ang'ana, yeah. Kwa so challenging for the anachakali, anaenda Lidia bende wacho ni gombo mare mar emitio pesa kwa desperate. Juki ukiaga uone sasa ni first time uone na wito so nikaona ndio una mtoto uka pale kwa nyumba sasa unaona uko na pesa maybe sasa unaona uko na vitu yote but huwezi tosheka kama una mtoto magtiet yo mogore lwan lidi wacho ni tenro magtiet mo ja mo na watoto na nitabarikiwa na watoto, so jina yangu nikaona nitashijiwa hiyo jina. Niko naomba Mungu hata kama angenibariki na mmoja nishukuru, but Mungu kanibariki tu na watatu, nikashukuru na nikasema asante kwa Bwana. Kuom mano ojiwo mine moko manyalo bedo ni nitiere keny to pok ogamo remo kuom higni mathoth mondo kik lal geno to gidhi mana mbele kod manyo thietha. Nikianza hiyo procedure the first time nikienda huko transfer, nikienda juu daktari ana transfer unatolewa yani anatoa ukiwekewa ati hiyo kitu ina succeed the first time, kuna challenges inakuwa 50-50. So pale nikiona kuna chance ya kuona unaweza enda IVF ukifikiria itashika ukose, na sasa usikufe moyo, endelea tu na hiyo safari, kuna wakati itakukubali. Bende okwayo sirikal mondo oket yot ne mine manigi achiedh nade mar gamo remo mar yudo thieth kokalo e okumba mar thietha. Kama serikali inaweza kubuka wa mama wako na hii shida ya fertility wasaidie, kama ni ile kadi, kama mimi ningekuwa na waganisaidia ile kadi ya NHIF ya kawaida, aki mimi ningesaidika. Na kama ukienda hospitali wanapata ile wanatumia ni civil servant, hii ingine itumiki. Kama hii serikali inaweza kubuka wa mama hiyo kadi, kama wanapea nusu na wewe unatafuta nusu. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Nyakurum gajwang machiegni mesa mar weche tuke. Joloch ariyo mag peperusha vieta na shabiki noyudo thuolo mar suore ende kalapapla bang' yudo loche tugo mar shabiki. Silas Ruto noyudo siling 100,000 ka Shelton Shitoka mawuok e kaunti ma Kakamega noyudo siling 250,000. Joseph Mwanza manyocha yudo siling 1,000,000 bende noyudo thuolo mar suore e ndege kowuok Nairobi nyaka Machakos. Mwanza makinde mokalo ne en jariemb boda boda, sane onyiew tuk-tuk kendo emoloko godo ohala. Wengine wananitambua kwa sababu labda hawakuwa wananitambua wakati ule. Naishi vizuri sana, napanda ndege leo. Sijawahi panda ndege, ni uziona zikipepea. Furahia tu kupaa angani. Labda wanahisi kwamba hawashindi, kuwapa moyo ya kwamba pia wao wanaweza kuwa washindi kama wewe uliweza. Mimi nawaambia wasite moyo. Weg pacho Young Kings ochope final mar chapadimba na Safaricom banglo la kisama gola chiel kumnono e nus final. Dagoretti noleo Macmillan gonde ariyo kumachiel e nus final manyiri ka koro Dagoretti dira dogi Makodorie mabene noleo Page Vision Ladies